Koromogi kowuok Siaya wadhiane nyaka gwenge ma Migori. Jokuny mula matindo e kaunti ma Migori ywak ni piny owacho ok osedewo sekta no kata bed ni ondiko ji mathoth kendo kelo osuru mathoth ne sirikal. E kar kunyo mula ma Kopai sub-county ma Nyatike, jokuny mula matindo ywak ni gionge sitima ka chiro mar mula bende onge malong'o. Jafwambo marwa Joe Juma miyowa mathoth. Sekta ma kunyo mwandu wadre bolo ma oting'o mula e kaunti ma Migori ndiko kwan oganda mathoth to anyirawere e kaunti ma Migori. E sekta no oganda timo tije mopogore opogore ma oting'o kunyo kite, moting'o mula, rego kaachiel kod luoko kite moting'o mula kaachiel kod mamoko. Foreign investors osebedo ka biro ka to wang' to nyowa bedo piny kaka community mawacho ni kama jo piny kunye mula mang'eny kanyo to onge foreign investor mochako yie ni donje. Kanyo onge ja-China mochako yie ni donje kata misungu. Koro sani nitiere mana misungu moro madwaro teling'. Koro ng'ano biye ok odagi. Asabede buche moko yuda moko ok yuda. But kobiro nyaka kosawuoyo gi government malo, mudugo wuoyo gi county to nyaka ong'e ni nitiere jo piny moko ka. Nitieko gi malo. To idhi tim teling' no malo ka mitieke no kik ibi piny ka. Nitiere kwan mag oganda machendo ni mag kunyo mula oseloko ngimagi. Ka kwan mathoth mag oganda to wanyo jokuny mula matindo bende ywak ni lokruok maduong' ok gineno nikech midhieche ma okwako sekta ni. Ingawa kwa wenye wako na masini wanatoa ushuru, lakini faida ya ushuru hakuna. Ukiona kama mtu akitoa, wanakuja wanasanya kwa kila mtu, ila hakuna chochote cha kusaidiana. CS mining kundegi mondo miobi mondo onyise changa moto magwa okanene an kora kia kwanyalo timo mondo mwayude mondo wanyise gik mwaneno e shida wa. Piny owacho ni osingo mar konyo jokuny mula matindo mondo lesen manyalo konyo mondo koro giyud chiro kata oko mar piny Kenya. Singo ma jokuny mula matindo wacho ni nyaka sani koro pok ochopo. Idara mar mining e serikal pesa imiye obedo imiye pesa ni dhi kanye to konyo wanade kaka wajo kuny mula kejo ngi ma serikal konyo wago. Serikal nowacho ni miyowa license sani en higni kapok omiyowa ne gichungo na nyaka tero kopa oko ni nyaka many license nyaka many kampuni gigi ote ochung jopiny ywak ni gitim nang'o. MC Makalla Kanyonda Felix Okwanyo ma bende timo chenrogo mag kunyo mula e kar kunyo mula no mar Copper Hill wacho ni piny owacho osebedo ka chiwo lesen mane kembe madongo ma kunyo mula ka jokuny mula matindo to koro pod owe. Kakono sirikal pile ni samora mora ma gi consider in joket mwandu madongo to gi consider bede small scale miners gitingi gi wuoka magai gini mondo sector ni omed ndiko ji mang'eny. Sector ni ko okete yo maber to biro ndiko ji mang'eny ma weche mag gunship kata kuo mag joma tindo gibedo maonge. Okwanyo wacho ni jokuny mula matindo ema piny owacho koro nego dewo mokwongo e wechego mag chiwo lesen kod moko mok tiket mwandu madongo ma bende koro kunyo mula. Gidich giwero one term two term ok gidwa miwa license. Gineno ka gimiyo jopiny license, jopiny biro bedo gi ngufu mang'eny. Koro gin gidwa ni gimi investors to investors ema ni koro wadhi wasayo ma wich mano wambwa dagi miwa wan ma investo bi kuomwa koro gitiyo gi conditions magwa. E kar kunyo mula mar Copper Hill jokuny mula matindo ywak ni kata stima ma ginyalo tiyo go chenro mag kunyo mula onge ka bende komachielo giywago nok mar chiro malong'o mar mula. Onge gimiluongo ni transformer enena kanyo no ywa waya mochopo transformer onge koro ok onyal tiyo. Magas mar mula onge ni piny mula monde use mana kitere Migori kidhi yudo ka bei sani bei ni piny ang' saboro bei ni malo ang' godhiambo bei chako duogo ni sawa. Jokuny mula matindo ywak ni gigolo osuru mathoth ne piny owacho to onge kony milong'o ma giyudo kuom piny owacho ka gimedo ni kata jogo manigi gini okethi kod obila e kuonde kunyo mulugego mag Makalda nyaka sani pok oyudo kony moro amora. Sirikal onge moseyudo ne kony nikech gavana nowacho ni dhi konyowa joma nopow tanks gi joma noketh mashinde gi onge gima sirikal osekonyowa kaka nowache bura no rumo kamano gige josiasa gi gini wacho gi sani to girumo. Joe Juma Ramo.